Ogai mar ODM Raila Odinga obago romo kod MCAs ma Nairobi ewi wach mar dwaro thicho oko gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Romo no okelo kanyakla jokanyo mag ODM kod moko mag UDA. Ka wadhi achiel kachiel mondo wawinj ane Walter Nyambaga, romo ma kama nochakore sa adi to nyaka sani ang'o giri ma iparo ni osedhi nyime? Milton, awinji makare to kendo bende kidwa fwenyo ni awinji to kare nyon ogusu mantiere liare mondo ing'e kaka lwar lwaru nyalo chalo e chal mar lwasi mar kit bura madhi nyime e apisi maduong' mar Jomo Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga Foundation e log tich ma Nairobi kaendi, kama romo dhi nyime kind ogai mar ODM Raila Odinga kanyakla kod jokanyo mag County Assembly ma Nairobi ma gin MCAs. Romono onywando nyaka jatend county niendi ma en Governor Johnson Arthur Sakaja e kind jodito mamoko mokelo kanyakla nyaka Speaker mar County Assembly Ken Gondi e kind jodito mamoko. Romono geto yudo winjruok e kind jokanyo mag gin County Assembly kod tend county no e wi weche 20 ma giwacho ni gintiere go kod midhiero maduong' mowinjo bed ni tend county chopo kare. Odiochieng' manyoro nyo gisechoko madirom sei 62 ka gin kod geno ni mondo gichop sei 100 ka gichak twak mar thicho Gavana Johnson Sakaja oko. Kata kamano, kaluwore kit kaka lalruok osebet gie seche giendi, en ni romo dhi nyime e kendo gibilo wach koni kod kocha, mak mana ni duoko ma wiye wiye mar kit romo maked kod mano no gibiro loso kod ute fwambo mondo mi gichiw chung' margi, mak mana ni kaluwore kod kaka chal chal en ni karata madhi nyime kata gino kata peke migoyo e wi mesa nyalo bedo ni kit twak oko chal mar biro thicho oko Gavana Sakaja oko koso gibiro dhiyo nyime to gai mar ODM Raila Odinga chung' mare ni koma nade. Jokanyo osebedo ka sundo gai mar ODM Raila Odinga mondo mi othegre kod thicho oko Sakaja e apisi, mak mana ni nyaka chop seche giendi ogai mar ODM Raila Odinga pok ogolo twak manyiso chung' mare, mak mana ni romo maket kod mani oluongi mondo mi bed kod twak mondo winje ywak mar kanyakla mag MCAs. Jogo moseketo kokgi kata mosebedo ka sundo chenro mar thicho oko Sakaja monywando nyaka MCA mano ma Kileleshwa Robert Alai, achiel kuom jogo mochopo e romo makedo kod mani, manyiso ni tok thuolo machuok wanyalo winjo ni to twak odhi nade, mak mana ni nyaka chop sechegi ni maling' ling' mosebedo en ni MCAs ka MCAs chung' kendo golo pache e wi gino moneno ni owinjo bed ni itimo kama seche moko nyalo miyo mbek kit lwasi mar mosebedo matek tweta e kind twak madhi nyime nyaka chop seche gi endi. Koro wan mana tie ka mana yudo ni mathoth, mak mana ni kapok aweyi, Milton, en ni adieri makar kende en ni kaluwore kod ketho 20 mamoko kuomgi wacho ni gintiere go motegno, gigombo ni mondo mi yud duoko ponono winjruok ok obet e kit romo madhi nyime kod kamani ma gidhi nyime kod chenro mar thicho oko Governor Johnson Sakaja ma MCAs okalo to bul kochopo e kanyono mar twak mar Senate e od bura mar Senate, manyiso ni nyaka chop seche giendi e itemo yore duto tetete mondo mi bel otuo gi e sechegi kapok otere masin. Milton, kopo ni in kod penjo. Gie thuolo ni aonge penjo wuoyi mathuon, warito mondo imed fwambo no mathoth mondo wang' inyiswa ni to wach ma kama.